the first deputy president and William Ruto. William Ruto notiyo maber kendo nobolre kendo no nyenyekea kotiyo gi former president Uhuru Kenyatta. To moro ni eno kotieko kata higa achiel, one year. To ochako mana koro kagima en modwa chung kir. Koro anaparo ni oken ni office no rach, oken ni tije ma oketi office no, tije ma deputy president timo ng'eng kabisa, Joyce. Koro anaparo ni is just a problem mar an individual. Nikech nitie kata i Kenya sani, jo Kenya ng'eng, we are almost 45 million Kenyans. Kata ananyalo be deputy president. To ka bedo deputy president, to kanyal timra kaka Rigathi Gachagua timre. Yes. Koro ananeno ni office no ober kendo ber ni kecha okonyo kir. Kir nigi tije mang'eng kabisa. Lakini koro shida en joma imiyo offices go. That's why idwa gole to kun office no dhi dong' nono. Nitie ng'ama dhi beti office no. To ng'ama dhi beti office no be kotimre marach to be igolo. To kotimre maber to be obet abeta. Mana kaka nitiere deputies kata i our county governments. The deputy governors must be governors for the last 8 years, like Kisumu, Thurwa Kocha. One deputy governor must be kanyo ko bolre kabisa. So it is not about the office, it is about the person. Korana neno ni removal mare no en gima ber kabisa. Yes. Nyasona kaduke twak okinyi makawuoni wacho kanyo ni ka idwa pedha twak mano mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya tidwaro evidence. Evidence go nego bed ni choko gi yo machalo nade nikech kopogore kod kata misconduct wantiere kanyo kod abuse of office kachiel kod dhi ataro mar pen chike mapachoka. Bende osebedo ka liekore ni Rigathi Gachagua en kinde mang'eny osebedo ka ong'iyo mana dwaro mag joma sawa kende ma ok ng'iyo dwaro mar jo Kenya duto nikech wang'iyo ni en mana kaka jalup jatend piny Kenya onego bed ni oriwo wi jo Kenya duto kumoro achiel. Bende paro ni mano bende en ground machielo ma jo od bura nyalo wacho ni ng'ani to ero ok osebedo ka ong'iyo dwaro mar jo Kenya to en siasa mar akweda